we can capture to power. lokruoge mage moneno nunego timre. E chama wanyaka samo wueni. Wadhi bedo gi alignment gi formation madhi loso sirikal ma 2027. Ma en opposition masani. Ok opposition masani. Nyakuriuru gi jomoko. Opposition masani, and so long as ni Gachagua ni opposition to kabedi. Mano kende gimo kanyal timo. To kupo ninga nakana ni opposition no, tabro bedo. To kata William Ruto ni, baja luma na bedo go, kupo no timiza. Gigo mano wacho. To kupo ni poden singo after singo. Singo after singo. Mane moka di bedo. Sani koro wadhi Singapore, kiye gi wacho no. Singapore bor, terwa Kiharu monde. Singapore is too far. Okungo terwa Kiharu, dangi di Singapore nade. Kidenyo. Jaluo, da Kenya. Wuotha kataro mana lwete. Sani wugane ka diane town ka. Jogonge kata fare bagidike mier. Town ka. Mano Singapore, ok nyalre. Yeah. Iwinjo kanyo. Ok wanyal di Singapore. Kapod jotendwa kwalo piny kaka kwalo piny ni. Okungo teknwa gini. Kono no di Singapore. Ok wanyal di Singapore. Kupo ni pod jotelo prioritize giwegi. Pesa japiny eni ringo kode ndege, imielo kode inda, to japiny to onge yath e osiptal. Sani kidhi Rachuonyo, mano koro dalawa. Rachuonyo district hospital. Ilo ni Rachuonyo level 4. Kanyo kata mana Panadol, kata mana gloves, okinya yudo. Kaini ngadi nyawro kanyo kinyo, odhi omany kata gloves mirwaka kaka mani. Rachuonyo level 4 stall, okonya yudo. To jotelo to ringe kor piny. Shami wacho ni Shani okwal pesa ne kor piny te. Ongo hospital manigi pesa. Sa oktine jowa e kor gwe. Tidana go tuta. Aje. How? We must propel leadership mar pro people, not pro leaders. Okay. The moment mwawe jotelo gi, ni gin koro gisewacho ni tutam, to gin sawa, okwa yie mano. Gimo kanya yie, ni Jaluo bendo dogi opposition. Jaluo must be in the government, but must correct the government from within. Iwinjo kanyo. Mano be gima katiba wacho. Mano be you must correct the government from within. Nikech kara wuoru e dala. Kopo no wuotho duk. To kiwe wuotho duk, tiriembe. Idhi manyo ni baranget kara leso moro, to umorego. Isi babi wuotho duk. Sani jakom ma keno buyani. Ogidwa kono president the right thing. To president to wuotho duk. No, you're misquoting me. Idhi duoke do intie. Iwinjo. Ogidwa kono jaduong' ma wuon piny ker. Ni jowa payslips gi bedo raided. Payslip omer mok nyakara konyi sani. Kija tich sirikal, ok nyakonyi. Sani kata NSSF bende idhi ng'aw kendo. Idhi ng'aw kendo, iwinjo gi kabila. So, jowa ok dwa kono the president the truth. Ineno kano walo ne tiyo, jaduong' Owalo ne tiyo gi president William Ruto. Kane kanyo ber ne Saidi, do medo bet, mo medo tiyo. To feel ni gimoro is not being done right. Okoni embe kare owuogi, odhi temre gino. Mano is a symbol ni things are not right. Kanga maneno. Nikech okinya nyisa ni kama ber, michieme maber, ma things are working right, inyalo wuokie. Nyisa no Owalo no, osefwenyo ni gimoro is not working right there, omiyo walk out. Omiyo jowa must change from the narrative, mimiyo gi 1,000, 2,000, tigo tutam, to ngima ni makinti compromise. Okay. Ken bukwero jatelo ni weche moko nitie mok dhi maber. Kata kawuono nwanene e gazet SHA bilion 11 okwal.